chief da medo to ka ngimede kar kanyo ang'e nitie ote mathoth be mamedo donjo kar ka jogo maneno kokalo e mbui mag Facebook kod YouTube kod SMS line bende jogo mandikonwa kamano dane mondo mi imul mang'wa malo ang'o mako duto ka watieko chenro nitiere mano mar bedo gi twak odiochieng' makiny en milome mano golo odiochieng' manyoro kendo ayude kaka ute fwamo ni kiny nubede e od bura tich abich ne ok ubedga okonu ang'o mantiere kar kae modhi twake koso en gimuritoga mana kiny ok dwache sani kama liekore sani nitie ni udhi bedo kuyudo nying nomini kata jal ma owal mondo mi okaw kar Rigathi Gachagua mano kaka jalup jatend piny Kenya manyien. Ya mano to asomo e paper kanyo lakini kaka jo od bura nitiere kaka wa manage ourselves ka nitiere gimoro manyien to majority leader winjore gi minority leader to giwacho niya wa adjust calendar mar bura onyalo bedo hours onyalo bedo a day wasetimega mang'eny samoro wasebedo kwa meet kata Tuesday gokinyi mabe kwa meet samoro wadhi nyaka saa 6 otieno onego watiek saa 1 kono ma Friday no biro in that context. In fact gima no bedo emphasized and most private member bills are lagging behind nikech wach Gachagua mabende nyoro no konyo nikech minister no ko show up koro bill na mane bende lag miluongo ni community health workers bill no biro to nitiere others mabende have been pending and ginyalo pend kamano mo tiek session mage lapse koro tomorrow nyo biro through the order standing order marwa my is usual watimoga for any day special meeting inyalo luongi gimano wachno maduong' wadhi time and wadhi consider private members bill to nitiere gimoro kanyo standing order number 1 mamiyoga speaker powers onyalo change items in the order onyalo admit new items kose pass through the House Business Committee koro ka kiny mano donjo gimiwacho no ka kiny odonjo to the speaker have the powers to bring the floor more overshadow others to wan kaka wabunge okunya wacho sani nikech wakia the outcome of the Senate ni kiny wacho wach jalup manyien moyier let's cross the bridge kwa chopi ok wadwar speculate right now. Haya, yo kama na enya. Maybe kama madam Nitie nitie kamilungu ni House Business Committee. Gimanyo wach nyoro en ni bills mag private members di mang'eny to sakoro sudo ma ok dwani gilal. Mani gimanyo wachi mamo yenyu joyeni private members go dwani bills giodhi to House Business Committee romo ginyalo romo kata nyoro godhi ambo kata gokinyi ginyalo romo kapok giodhi ginyalo medo gik moko magineno nonego tim ae kaka wood chief owacho speaker be nyalo loko wanyalo dhi mokata wabed gi order paper muchop kung'eni ma order wuok kung'eni ma order paper mudhi kuchopo to nwang'o nitie special order paper mobet so gimwang'eyo en gimanyo wach nyoro to gima biro to House Business Committee gi speaker ema koro biro kelo an piny ni tok daka buoga ahinya gi gimobiro koro mapod kuchan go wakia kipad mang'eny ahinya mago be nyalo wuok wacho kose lieke gazet ka nitie mago be nyalo wuok gin mana gigo mantiere kowuok to wakawe kaka wuok kama iro nitie nyaka bed nitie gimoro matedore What chief bende paro nyaka sani jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oseyudo mawacho ni fair hearing nyaka chak gigi duto thuolo mag duoko penjo moro amora mantiere kanyo